Jonyuol jopuonj kod jomamoko nyisi mondo obed ong'ala banyime kaka jomoko neno ni masiche mago ma wang'o skunde koro ok obedo. Mano wach mogol kanyo to kod jagoro migawo mar rito dwach japiny Nelson Marwa lero ni koro seyo ok bi konyo, to gima nyalo konyo en mar ka ji otudore kanyachiel mondo gine kaka ginyalo tieko achiedh nadego. Noloso rane NSDA Church kinde mane Yore arambe mar gero klese ka okwayo jotelo mag loch nanga bende osik ka limo skunde mondo ging'e ni to ang'o gine manyalo kelo achiedh nade ma kama. Korka ker mar NSDA Conference Pastor Berin Ngore to dwaro mondo koro duok wach mar kum ma ende koro nosegol na nyithinde kinde ma mokadho, nikech chal ni nyithindo kata jopuonjre bende koro luoro no bende koro ne gisewere godo e kinde mokadho. To blame the Minister of Education alone on matter school fire. This is a societal problem where parents, teachers, government of the government, all stakeholders must weigh in, right? And then sort out the problem instead of pointing fingers. Pointing fingers is not going to add any value to this country. Identify the problem, find out who are the responsible persons who can handle the problem, like the school fires. It's naive to point fingers at teachers only. No, the problem could be outside. The problem could be parents. The problem could be peer groups, right? So it is a compounded problem that we as a government, stakeholders, parents, everybody, civil society, we come together. It's our problem. Si shida ya shule.